kaloni stima bende koro dok piny. Jopiny oseyuak ndalo gi te, kendo yuak gi osewinji nyaka ka president nyaka e polo. Koro sama sirkal ne okwayo mondo bech mafuta odog piny, president mar jomatatu apani no nyise ni dhi nyis jogi ni bei nyaka dog piny mondo yuak jopiny owinji mathin. Now, mafuta bende king'iyo pipeline en kambi ma sani Kenya Power en kambi ma is controlled gi sirkal. Omiyo ang'e ni wach ma giwuok go ni ok en coincidence, en directive ni duokuru bei piny. Ang'o momiyo bech stima dhi malo sama bech mafuta ni malo? Kenya Power ng'iewo mafuta ng'iewo stima kuom KenGen, Kenya Electricity Generation Company. To KenGen pod tiyo gi mafuta in some of the dams mondo gilos electricity. Koro sama turbines ki karingo nitie moko ma are powered gi diesel. Koro gin input ma diesel mondo gigol electricity. And mano is the connection. Yeah. To kopogore kod mano, ere kaka mano biro kelo fungruok ne jopiny? Kaloni iwacho ni jopiny osebedo ka yuak, porono yuak gi osewinj mane momiyo los koda